Oyawore nyakora mogik kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 9 dwe mar ariyo higa mar 2021 makelo ni chenro ni en an Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni Ruto takes on Uhuru in house as Tuju strikes. Ruto takes on Uhuru in house as Tuju strikes. Jalup Ker William Ruto odiochieng' manyoro ne otimo romo kod jood bura mag Jubilee maromo 139 masire lwedo kendo twak ewi chenro mar tero nyime ajenda mar hustlers e nyim od bura kaachiel kod rakore kod ajenda mar handshake e nyim od bura e kinde ma idhi yawo od bura. Mane otimore odiochieng' manyoro e kinde manye jalup Ker William Ruto otimo romo kod jood bura mag Jubilee motenore kode maromo 139 e kar jot mare makaren e bomani maduong' ma Nairobi, kama ne gitwak ewi kaka gidhi tero ajenda mar hustlers e nyim od bura kaachiel kod rakore kod ajenda mar handshake mosebedo ka ichwalo kod Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ma ODM Raila Odinga. E kinde mane jalup Ker William Ruto timo romo kod jood bura mage masire lwedo 139, jagoro maduong' mar Jubilee Raphael Tuju bende ne ochungo kata oriembo e duond od burano senators mogwel 6 kuom nyiso achaya ne telo mar duond od bura mar Jubilee. Jagoro maduong' mar Jubilee Raphael Tuju ne oriembo e tich kata chungo senators mogwel 6 mag Jubilee kuom nyiso achaya ne telo mar duond od bura mar Jubilee. Odiochieng' ma kawuono bende duond od bura mar Jubilee dhi timo romo kod senators mage e gino miwacho ni gidhi timo lokruok ewi telo mar senators mag Jubilee e nyim od bura mar Senate, kama nitiere maling'ling' ni romo ma kawuono dhi thicho oko Senate Majority Whip Irungu Kang'ata kendo gwelo jatelo manyien madhi bedo Senate Majority Leader manyien e nyim od bura mar Senate. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Jalup Ker William Ruto ne otimo romo kod jood bura maromo 139 odiochieng' manyoro kendo twak ewi kaka gidhi chwalo ajenda mar hustlers e nyim od bura e kinde ma idhi yawo od bura maduong' ma pacho kae. Kaachiel bende ne gitwak ewi kaka gidhi rakore kod jogo masiro lwedo BBI kaachiel kod handshake e nyim od bura e kinde ma idhi yawo od bura ma pacho kae. E kinde mane Ruto timo romo kod jood bura maromo 139 mag Jubilee, jagoro mar Jubilee Raphael Tuju to ne oriembo e tich kata chungo senators 6 mogwel mag Jubilee kuom nyiso achaya ne duond od bura mar Jubilee. Odiochieng' ma kawuono senators mag Jubilee dhi timo romo ewi mano miwacho ni gidhi twak ewi thich oko Senate Majority Whip Irungu Kang'ata kuom dhi nyime kod tenore kod jalup Ker William Ruto kod kweth mare mar tangatanga. Kendo maling'ling' mwaseyudo ka jofwamb weche en ni nitiere paro mar gwelo Senator Kimani Wamatangi mondo obi okaw kar Senator ma Kiambu mano Irungu Kang'ata kaka Senate Majority Whip manyien mar Jubilee. Mano maling'ling' mwaseyudo en ni nitiere paro mar gwelo Senator ma Kiambu mano Kimani Wamatangi kaka Senate Majority Whip manyien kendo dhi kawo kar Irungu Kang'ata miwacho ni idhi thicho oko odiochieng' ma kawuono e romo ma idhi timo e romo ma KICC kama idhi telone kod Ker Uhuru Kenyatta. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Ito oboke mar ariyo en ni piny Afrika ma milambo ochungo chenro mar tiyo kod chanjo mar tuo mar COVID-19 miluongo ni AstraZeneca. Piny Afrika ma milambo ochungo chenro mar tiyo kod chanjo mar tuo mar COVID-19 miluongo ni AstraZeneca ewi mano ma giwacho ni chanjo mar AstraZeneca ok nyis teko motegno kata onge kod teko mar kedo kod tuo mar COVID-19 manyien mar piny Ingreza miluongo ni UK variant. En piny Afrika ma milambo ochungo chenro mar tiyo kod chanjo mar tuo mar COVID-19 miluongo ni AstraZeneca e gino ma giwacho ni AstraZeneca mano chanjo mar COVID-19 onge kod teko madwarore e kedo kod midhusi manyien mar COVID-19 mowuok e piny Ingreza miluongo ni UK variant. Ito oboke mar adek, kwan oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae odok piny kendo
kata kwan oganda mane osuptande ma pacho kae kata ute thieth ma pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19 bende iwacho ni odok piny mokalo. Kwan oganda ma pacho kae madhi e ute thieth kaluwore kod tuo mar COVID-19 odok piny mokalo. Ito oboke mar 4 lose wi nyadende miluongo ni Judy Wanjiku miwacho ni ne dereba mar matatu ne odiro oko e kinde mane oidho matatu, kendo gino miwacho ni ne omiyo ong'ielo rengo bang' kane dereba kata driver mar matatu mane oidho ne odire oko, gino mane okelo tho mare. Ito oboke mar 5 en ni doho mamalo kata High Court ne ochungo chenro mar dhi bago ombulu mar paro e pacho kae ewi report mar BBI nyaka buche 6 mane nyim doho dhi yal kendo tieki. Doho mamalo kata High Court ne ochungo chenro duto mag bago ombulu mar paro ewi bill mar BBI nyaka buche duto 6 makwedo bill mar BBI kata kwedo wach mar referendum winji kendo tiek e nyim doho ma pacho kae. Gino miwacho nyalo dhi duoko piny chenro mar timo ombulu mar paro e pacho kae mabiro bang' ka doho mamalo odiochieng' manyoro ne ochungo chenro mar bago ombulu mar paro ewi bill mar BBI nyaka buche 6 motenore kod bill mar BBI dhi winji kendo tiek e nyim doho. Ito oboke mar 6 en ni Jalup Ker William Ruto ne otimo romo kod jood bura mag Jubilee maromo 139 odiochieng' manyoro kendo twak ewi kaka gidhi chwalo ajenda mar hasla e nyim od bura, kendo moko kuom gi ne owinjore mar dhi weyo miyo duond od bura mar Jubilee omenda maromo 10,000 ng'ato ka ng'ato, omenda ma gigolo dwe ka dwe kaka jokanyo mar duond od bura mar Jubilee. Ito oboke mar 7 en ni ogai mar ODM Raila Odinga ne owacho ni Ker Uhuru Kenyatta ok dhi ndhoge e mosruok mane gibedo kodo higa mar 2018. Raila owacho ni Ker Uhuru Kenyatta ok dhi ndhoge. Ito oboke no bende duond od bura mar Jubilee nyoro chungo senators 6 mogwel kuom dhi nyime kod tudore kod duond od bura manyien mar UDA. Ito oboke mar 8 lose e weche manyien kata lokruok ma itemo keto e weche mag somo ma pacho kae, ka lokruok ma ikelo ne kod duol mar kata komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo. Lokruok mitemo timo e weche mag somo ma pacho kae kaachiel kod komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo. Ito oboke no bende Jalup Ker machon mano Kalonzo Musyoka owacho ni Ker machon mosenindo Daniel Toroitich arap Moi nonyise mondo oti kanyakla kod Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod Gideon Moi. Ito oboke mar 10 loso ewi kes ma omako Jalup Chief Justice ma pacho kae Philomena Mwilu, kama iwacho ni riwruoge makedo ne kod oganda e pacho kae sani koro dhi golo kes mane gimako ne Philomena Mwilu e nyim doho ma pacho kae. Ito oboke mar 12 loso e mibadhi mitudo kod Gavana Mwangi wa Iria, pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche moko e counties kaachiel kod weche moko e pinje maoko. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama lose tim mar Liverpool ma ok osebedo kod duoko makare kuom thuolo mokalo. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation kama thoro wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni Court derails BBI. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Court derails BBI. Doho mamalo odiochieng' manyoro kata High Court ne ochungo chenro mar bago ombulu mar paro ewi bill mar BBI nyaka giyal kendo gitiek buche 6 motenore kod bill mar BBI e pacho kae. Kata kamano, wach makamano ok dhi chungo County Assemblies ma pacho kae kuom dhi nyime kod twak ewi bill mar BBI. County Assemblies to thuolo mar dhi nyime kod twak ewi bill mar BBI. Kata kamano, referendum kata ombulu mar paro ewi bill mar BBI ibiro mana dhi timo bang' ka cases 6 kata buche 6 motenore kod bill mar BBI osewinj kendo otiek kod doho ma pacho kae. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Doho mamalo kata High Court ochungo chenro mar dhi bago ombulu mar paro ewi bill mar BBI nyaka buche 6 motenore kod bill makamano dhi winj kendo tiek
e nyim doho ma pacho kae. Ito oboke mar 4, jood bura motenore kod jalup ker William Ruto maromo 139 e duond bura mar Jubilee chano weyo miyo duond od bura mar Jubilee omenda maromo 10,000 ng'ato ka ng'ato, omenda magisebedo ka gimiyo duond od bura mar Jubilee kaka jokanyo dwe ka dwe. Jood bura maromo 139 mag Jubilee chano weyo miyo duond od bura mar Jubilee omenda maromo 10,000, omenda magichulo dwe ka dwe kaka jokanyo mar duond od bura mar Jubilee. Ito oboke mar 5 en ni doho mamalo kata High Court ne ochungo chenro mar bago ombulu mar paro wi bill mar BBI nyaka giwinj kendo giyal gitiek cases kata buche ma otenore kod bill mar BBI e pacho kae. Ito oboke mar 6, ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo romo kod jotelo mag siasa mawuok e counties ma Kaluo odiochieng' manyoro, kama ne osingore ni ker Uhuru Kenyatta ok bi ndhoge e mosruok mane gimosore kod ker Uhuru Kenyatta. Duond od bura mar Jubilee bende ne ochungo senators 6 mogwel mosebedo ka tenore kod duond od bura mar UDA e pacho kae. Ito oboke mar 9 lose wi jatich moro mar bengi ma pacho kae miwacho ni obila ne ochielo gi magina kendo weyo kod hinyruok e yo ma ok oyangore nyaka sani. Ito oboke mar 12 iloso mana e weche mag arita kwe. Jondiko goro mar cartoon benito oboke ni mar 16, 17 weche mowuok e counties kaachiel kod weche mowuok e pinje ma oko kaachiel kod weche tuke, kama e weche tuke kanyalo lidhoni alidha mapiyo en piny Morocco ema ne obedo jaloch mar tuke mag pinje mag Afrika mag jotugo matugo mapacho kata CHAN Championship mane otimre odiochieng' manyoro. Morocco ema ne okawo okombe mar CHAN Championship e piny Cameroon odiochieng' manyoro. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni Uhuru strikes Ruto men in fresh purge. En ni kawuono senators mag Jubilee dhi timo romo e kar romo mar KICC, kama maling'ling' ma jofwamb weche oseyudo en ni romo ma kama dhi twak e chenro mar thicho oko Senate Majority Whip Irungu Kang'ata, kendo maling'ling' yango ni nitiere chenro mar gwelo Senator Kimani Wamatangi mondo odhi okaw Irungu Kang'ata. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Star, chenro mar thicho oko Senate Majority Whip Irungu Kang'ata. Ito oboke mar 2, doho ochungo chenro mar bago ombulu mar paro wi bill mar BBI. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 en ni okil Kamaloka mane ochung'ne jalup ker William Ruto e doho mar ICC ni kod dwaro mar dhi bedo jayal buche maduong' e doho mar ICC. Ito oboke mar 4, duond od bura mar Jubilee ne ochungo e tich kata odiro oko senators 6 mogwel, mano Isaac Mwaura, Iman Deko, Mary Senator, Millicent Omanga, Vincent Prengei kaachiel kod Naomi Wako kuom dhi nyime kod tenore kod duond od bura mar UDA pacho kae. Jood bura maromo 139 motenore kod jalup ker William Ruto owacho ni gin kod teko moloyo kweth masiro lwedo ker Uhuru Kenyatta e pacho kae. Mano bende makelo giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.